Ero kamana nya kikupopo abiro mar welo kende johala nyakugo girungu gik moko uso gik mondisore ka en rech iwange maber ka en magawani moro iketo ler ndi nyakwara mugi mondo kata ka welo biro chamo rech kari kanyo nikech ang'ene gima duong' ahinya ma gidhi penjo kaka ne gipenjo ndalo mane wan gi Madaraka Day en gidwaro rech molos maber koro bed re mopogore ma wan go e nam lolwe uloso gi maber e lwasi mowinjore. En sa 1:36 mar okinyi pod nyalo miya pachi achiel kachiel kanya kwara mogi jam nitiere nyak chakre rangwe waka Isaiah Omogo jakwath jakambogo yaore piny Uru Malero Homabay ka ni kod welo mo ya e pinje duto te kotelegi kod jatend piny William Ruto gima mora en mbola kod miwafu ma Joma Bay orwako godo welo amor joket mwandu wan kod geno ne kod thuolo mar biro Jerry Otho Jakagandiru wacho kama ne ote mare kaendi. Samuel Owira, Dr. Juang is ever pro-establishment that thus has to first develop a spine to face off with the government. Remember that mostly it is the government that tramples on the rights of the people. Samuel Owira wacho kamano e ote marikam maka jomo oyaore ahinya gwela chieng' mora pimne jopiny concept mar privatization mondo jowa ong'e tiende malong'o. Penje na jopiny ni dang giwe kembe mag sirikal go podhi koso ketgi lwet private sector to sirikal retain minority shareholding mondo kembe go ochung' kar kendgi. Penya jopiny to degi her ni sirikal mamalo keto pesa ne kembe sirikal ma ok loso hala iga ka iga to gowi kunore e kembe go. Donge dang bed gima ber ahinya ka oketgi lwet ji giwegi mondo kembe go chako chier kendo jowa nyaka nen gini matut kikwa pinga nikech wan joka pingo kaka oganda joluo. Nyinga en Dr. Odhiambo Ken wacho na kamano e ote mare kairo kama na enyam maka joma oyaore ahinya kembe mag sukari ma wan go e piny luo gi chonne gi bernde to tinde wan gi midhiero mapek akwayo ni sirikal owe wach mar keto kembe sirikal e lwet ji giwegi nikech onge gik ma gigi konyowa go. Public participation en gimo chuno katiba owacho kamano. Nyinga en Baraka Ondiek kawuok e dala mar Chemelil ero kama na ahinya. Jeremy Ogutu wacho ni gima neno eni sirikal ok onego bed ni ringo ng'wech ahinya mar keto kembe e lwet ji giwegi. En ng'wech mane? Ng'wejni is suspect. Ramogi Veje gima neno kembe ni mag sukari mag niang' sirikal choko pesa e kembe ni go kaso gichul jopur to jopur chandore. Janet Ouko Maro Pasi Migori wacho kamano e ote mare kaendi. Mae ma miyo koro mijumbe mari miyiero gombolo nikech waduto kwa nyal chope bunge kacha gitimo tije kokalo kuom plenary laro mar bunge kod komiti ma member ka member ne en jakanyo mar komiti. Sama ene komiti cha ma samoro ok ng'ong'e wang' jopiny be nitie penjo moko mamulo ngima jopiny ma gipenje komiti go koso gina jokoling' thi. Koro nyaka wanonre ben ni joma wayiero kaka jood bura mekwa sama koro gegrelo Mheshimiwa Opiyo Wandayi e wach mar privatization mar kambi mar Moe Pachokani be gipenjo mochwiny koso gina penjo mag yura nena. Chiew kinyi kirudho laki gi yadh rudho lak mar Pepsodent. Leke ni biro bedo motegno nyadipar. Oweyo ka leke ni ler kendo fresh kinde duto to yudore nengo mogonyore. Pepsodent, amka nayo. Yud mor kimadho soda mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondi bed jaloch mar airtime kata pesa sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba.
I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Bengi mar Absa onyiso medruok e ohala mare kosegolo osuru nyaka bilion 11.7 kuom dweche 6 manchane orumo e giko mar dwe mar 6 higani. Mwandu duto mag bengino nomedore kod 10.4 nyaka bilion 532 ka omenda mabende customers ne okane bengino nomedore kod 2.3 nyaka bilion 361. Hola mabende customers ne okawe bengino nolwar kod 3.6 nyaka bilion 305 maen kalure kod pek mar ngima. Jata tije ka bengino Abdi Mohamed otudo medruok e ohala mar bengino kod dongruok makare mabende bengino osebedo ka keto kinde ka kinde. This growth is driven by accelerated growth in Timiza and the digital lending side. The credit card business, which has been a strong area for Absa Kenya, has continued to grow as well. And we've seen some of our new businesses in the consumer bank starting to show significant growth. We've also seen double-digit growth from the bank assurance business, another area that is a big opportunity. Komachielo, moko kuom johala e pacho kae koro yiero mar tiyo kod yore mag mbui kaka mano mar TikTok e lando hilnigi kanyakla kod mwandu mabende giuso. Kalure gi johala go, tiyo kod tipo kata videos miyo giyudo customers mabende nyiewo mwandugi. Brian Odhiambo na niko na duka hapa jijini Nairobi. TikTok imekuwa kama soko kubwa la kisasa. Biashara zinapanda pale, zinajitambulisha na ndani ya sekunde chache watu wanavutiwa. Venye kuelekea online itakuwa kuuza, njia mzuri ya kupata si mbaya, njia mzuri. Na kizuri zaidi, hata kama wewe ni biashara mdogo, mwana biashara mdogo, unaweza kuanza bila bajeti kubwa. Kata kamano, midhiero mabende gikale en koso bedo kod internet, kachiel kod jogo mabende giwacho ni rem chulo omenda ne mwandu mabende giseyudo. Kwangu naona inanisumbua, lakini kwa wengine naona inawaka. Lakini kwetu ilikuwa beta kuliko hiyo TikTok, sababu majority ya watu kwa slums wako TikTok, wako nini, wanakuja kujileta. Sikuangi fan sana, mimi napenda kuuza vitu zangu physically. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala, eni nus mar jo Kenya mano mabende na tamalo 53.7 ni kod simbe mag ong'we yamo. Maen kalure kod report mabende ni ogol kod Kenya National Bureau of Statistics. County ma Nairobi mabende ni kod kwan mamalo mar jogo mabende ni kod simbe mag ong'we yamo. Kamae en atamalo 67.7 kiluwe kod county ma Kirinyaga maen atamalo 65. Namba dek en county ma Nyandarua maen atamalo 63.9. County mabende ni kod kwana matina hinya mag jogo man kod simbe mag ong'we yamo gin kanyakla kod West Pokot mabende en atamalo 29. County ma Turkana en atamalo 29.4. Kamar Sabit en atamalo 34.8. Kwan makamano nyiso pogruok mabende nitiere weche go mag lony manyasani kakori wacho ni bombe mopogre kanyakla kod pinje mabende medo dongore mabende ni kod kwan mamalo mar jogo man kod simbe mag ong'we yamo kopim kod kor gwenge mopogre. Mago e weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano Roda nyako kitmo kod weche mag ohala kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Wuod Rarieda miluongo ni George Magomba. George Magomba wuod Rarieda ng'isa ni oyawore Victor.
nyis jothurwa no chak kano pesa matin wanyieuru kambi mar KPC, wanyiew shares kambi mar KPC ma shares mage biro bedo floated kokalo kuom chenro miluongo ni IPO, initial public offering. Unyalo paro kinde mokalo chien kambi ma Safaricom bende ne float shares meke ma jopiny nonyiewo kamdar. Kada mana KenGen aparo, KenGen iga mar 2006 chik mana iti ka Nyakwara Mugajwang gin nigi ohala ne moro kanyo, imbi bedo gi duol iluongo ni shareholder. Kidhi Nairobi Securities Exchange ka ting'iyo ni to shares wuotho nade Nyakwara Mugajwang, kendo maendi kidek mi kata mano ohala in bende kambi ko ndiko ohala to imbi bath ohala no imbe nyaka yude bathe moro kanyo lure kod kit shares ma kata kwan shares ma bende in go. Kuomano kaloro kod alai mar chenro moketi kod piny owacho, abiro manyo jalony mondo pimno anena mondo jopiny obed kod ng'eyo ni kinde ma kembe moko masanja mag sirikal olando ni gidwa luwo rut ma wacho cha, to japiny nyalo bedo gi duol, nyalo bedo jakanyo e yo machalo nade Nyakwara Mugajwang. En kanyo saa 1:45 mar okinyi. Pile ka pile wapuonjore bende ka kokalo kuom tuo makoch mar TB, tuo mano mar kahera. Tang kod tuo ni en tuo mane kindwa ka Nyakwara Mugajwang. Wiki kwel ni TB wanyalo tieko e Kenya ka, wanyalo tieke mana ka waritore Nyakwara Mugajwang. Nitiere weche moko mag winjo biluongo ni myths mag TB. Ni dipo ka ne watieko TB e Kenya ka, pok watieke pod en kodwa. Bende nitiere kit chiemo moko ma ka wachamo ni to nyalo konyowa thiedho TB. Niyo ni kimadho chak mar kanyena kata mar punda, jomoko wuondo go jomoko ni nyalo konyi thiedho tuo mar TB. Oyo, mano miriambo, kik ichike iti. Jomoko bende wacho ni TB ni en kuong. Oyo, ok en kuong, en tuo mikelo kod bakteria. En tuo mikelo kod bakteria. To kofwenye chon, opimi, pimbe na sabido ka wacho ni timo nono, to keti thieth michomore gi ng'wenye yath ter, tinyalo chango kuom tuo mar TB. TB ni en tuo mar joma onge go. Oyo, ok en tuo mar joma onge go, en tuo mamako ng'ata ng'ata, kati bed ni in go, kati bed jamoko. Ine thuolo mar yudo tuo mar TB ni Nyakwara Mugajwang. Kuom mano wane kaka wanyalo tang' Nyakwara Mugi. Jomoko bende wacho ni oyo, ni kapo ni an gi TB to gima tiyo go no ni ok wanyal riwo san, ok wanyal riwo kama ji bete, ni nyalo keyo TB. Oyo, mano miriambo ni. Eni ke kokalo kuom yamo, ng'at mani kode kofuolo, koger, kower, kata koger, to in kode machiegni to in ionge gi TB ni, to yot mondo yud tuo mar TB nikech samoro ne okuritore. Mae momiyo watemo temo jiwo ni sama ng'ato ni kod tuo mar TB, samo fuolo asasa cha, samo ger, samo wuoyo, to dhogi go kumbo ni kaka ne opuonjore ndalo mane Kenya gi piny mangima nomoko cha Nyakwara Mugi. Tuo ni inyalo thiedhe, wanyalo geng'e bende. TB ok en license ni koro ka in kode in kod themo chimitere. Oyo Nyakwara Mugajwang. Awacho kacha ni kofwenye chon, to keti thieth sama chon, mi luwori gi kako nego beni mwonyo yath, tibiro konyori. Mane wach mantie ka Nyakwara Mugajwang. Otemo kelo kanyo kod bad migawo mar thieth kod josir lwedo mamoko. Oyawre Ramogi. Jowa Maramogi. Hello. Hello, Vijay. Oyawre. Oyawre nya. Machigni? Winjo Victor. Ayuwe nya, ma Pascal. Mano Pascal. Erokamano Pascal oranga ka ni Migori. Miya wach. Koro mokwongo inadok ne waziri John Mbadi erokamano. Yes. Ako sebedo koringo e piny Luka iluongo Kenya mangima. Yes. Nyiso mijiwo moro ni ne gidhi kanyo sani to jopiny bende ne yudogi. Ncha ne rongo. Suna isa be yintie kumoro Nyamwari ma be nyawinjo kulando kanyo. Yes. Kuonde ma gidhiego eko to kata ka be ni en solo mar Harambee mar kanisa kata bed ka en mar joma nade mikonyo kata bed gi rube, en kanyo ero no joma wuok kanyo ero bende
Muka ngima ba oponji gi kaka sirikal en. Koro mane kwa makende bunga no kiti muganda wa momoko bu. Okay. Mbanda ibani no katimo mano. To gima duong. Lucha uchi magdangro mag kordo inde manaka nyo ngoro no biro mo konjo piny. Kija piny bende dwaro ni mondo giwinje di chiko bere ni winje bana edi quarters mag county. Nikech ibo beta forums bende mang'eny madhano rome to kaja jiyo ya kuno. Ok gikene jo piny wachi ni ato maendi nito wadhi kuma kamae to gik makamagi ni ncho waji koro gidwa ni ka gidhi rombe madongo gi. To bang'e no jo piny bi kone weche. Erokamano. So mogi sagone migo jila nya neno ka luongo na municipal board the chairman of municipal board Homa Bay. Yes. Ya nene ko won citizen TV tartan kanyo bichien. Yes. Ilo nitan siga kwa ilo ni sigara gumba. Na watu Kiswahili memba. Erokamano. Yo biro kacho mio naka moneno ko ni no nene kijo migori bikuone yo watu Kiswahili mamimba koro mio wako ni kata gido welo kanyo. Wakaro kajo mio be Kiswahili kuno ko leo ngato meda tukuru. Maramogi. Ata Juma. Yaore. Yaore. Iluongi nga? Radido. Radido machigni kan Kasabun. Maka Juma an gima nyalo wacho. Yes. Aneno ka rojo gwenge no sani okuracha hinya ni wach kata kundo wene barabara onge. Sani nitie barabara. Eneno kuchupa hinya ka kunego chup. Lakini sani eni at least. Kata kidhi gumu tineno no nitie maendeleo moro matin. Puro wadwaro mana ni mondo omedre moloyo kaka entie no. To gimedre nyaka street light. Mondo kaka simu mawan kor gwenge. Machinyalo yudo ni koromo gi mobile sa ariyo sa achiel gi nus. Tiyudo ni dhano koro subebedo ni onge i center. Machimu bedo ni muzo ng'eny. Erokamano. Koro mane mana nyalo wacho Maka Juma. Erokamano ahinya Radido. Erokamano ahinya. Oyaore? Victor. Oyaore machiegni? Ichio nade? Achio maber ahinya. Mimo kamimo. Machiegni Mimo kamimo coordinator. Nango kaw mos at. Erokamano. Watemo matek kipati masafina mondo mi wake gwenge mama tema Kenya. Pod un gi pala? Pala pod wan godo. Okay. Kendo pala boreje no lok mabandia. To dak no chiwe ne ng'ama nonego beni chiwe ndalo cha. No ken kidwa chiwe ng'ama nonego chiwe mane wakawe kuma ka chiwe. Chik nitie ng'ama chiko yene chiwe wan chiko yen wakane. Chiko yen mana kane? Chiwe to nye ng'ama nonego beni chiwe. Ago ge chung. Koro iwinjo Victor? An iweche moko masanja kaluwore kaka Kenya di. Yes. Endo bana chako gi devolution. Yes. Adwa nyiso joturwa. Afrika waka. Afrika kikawo gimoro mi introduce kuome. To nonro mwasatimo mwayango. Wacho ni miye higni 50. Koro kineno gimiluongo ni full matunda mare. To ng'ato nyapenji nonro ni ere kaka otiyo. Tada wacho negi ni Kenya noyudo uhuru 1963. 50 years later. 2013. Koro kwafanya ni gwenge moko dongore to moko ok dongore wakel devolution. Koro kaka devolution dhi mbele. Anyalo wacho ni pace mo move godo. Ber nikech kata nyathi ok nyuol to chiny chako muodo nyoyo. Mondo mi wabwa experience fully kaka koro wadwaro. Adwa wacho ni kam 2050 kanyo 2053 kadi 2063. Yes. Onge ng'ama biro dich gi laro kom mar president kia laro kom mamalo kia dhi tiyo Nairobi kia dhi tiyo kanyo. Wenge wabiro bedo kosebedo stabilized. Aina gik moko mani penja ndalo mane iluonga atwakcha. Bro mitinda tesemo na taya. Thuolo nitie. Onego gwela ilos na thuolo mondo wawas gigi maber. Gik manyiso ni be aseyudo thuolo mar go mbaka gi jok motelo ni county kaka kama wuoyi Kisumo. Ni wanyalo inua counties nade. Bro bedo kwa seloso professionals mabedo piny wacho ni wan kaka jo Kisumo.
wadwa bedo gi kasi kaka mar Michele Ahero. Wadwa loso horticultural kambi nam Toi kacha. Paw ndege ni dwa konyo wanang'o. Mago biro. Atwa mwase goyo krach. We are in the right place. Okay. Corruption to kikwa gwede ke corruption to gima ok nyal tiyo kod chiel. Ene rembrano. Onaja rembwa makata wad mwagweyo ni. Ndalo moro na ido mtoka moro. To nane no stika moro mane okawa gi para inya. Nondik ni chuga msigo wako. Mwene sako ni mwisi kama wewe. Kuro vita wach marariyo. Adwa kwayo pinyo wacho. Pinyo kger. Dier ok tieki. Kijende oko kony. Gichopo kijende moko masanja. Titiyo gi pesa mawiyo yugno. An gadier ni samwa gweni. Jogo manyo poga piko, jogo manyo poga gig luoko mitokni. Nitie moko masauso gi nyaka siling 5,000. Moka pesa so fuko miya gi joma moko. Pinyi gero gi go baka. Ni kar kao pesa manyawi jo kelando cha. Pesa ni dong dwa wach ni kauno wale kauti ma Kisumo. Waburo kambi mar Michele. Kiburo kambi mar Michele Ahero kacha. Number 1 Victor Osmichula Lufadeka Ahero sani. Ibro chula 5,000. Irukamano. Lopi moko manindo bate kata. Gibro gede drivers buro dwarore. Waburo bedo ka piny dongore yo makare through handout. Nekech jopiny podo denyo. Okay. Pesa podo gelweti jowa. Devolution Conference. Ema kura tiekugo nekech sa. Victor ber ndiyo kapingi. To somna ni moko mosetimore ka. Osekelo lokruoge mage. Nekech kata bura kichako. Kichako gi previous minute. Idhiye matasa raisi. Ne wawache tuwali nyo kalam matin. Dewa nyewe koso okwa nyewe. Erukamano. To marwa medena buche to matasa raisi mano wachi moko notim dalo moko tombo ya leba kule Kisumo. Pokwa neno dwoko gi. Kare. Erukamano gwari jom. Erukamano enya. Oyawre? Oyawre? Oyawre nitie nade. Achiemo bere nyatenda. Ema ogonji Simon guri nyakach. Won nyakach machiegni? Won nyakach machiegni? Simon Ogonji. Jowa. Alalo Simon Ogonji won nyakach no. Ina yamo Simon Ogonji. Ewa choni waba. Yes. Karwaka yo madio mabei. To kendo kaneno kata ng'atingo weka biyo chai. Koa katito kochi kwa mabei. Yiso ni mwandu magjo penji bende tiye yo maoko ne kare. Kitendo ka gabana achiel nigi mtokni mang'eny sawa to machielo bende kamano. Ere haja bikuji mang'eny ahinya benefit mane maginwang'o koni nikech aneno ka gino ji mang'eny. Mwandu mar jopiny tiyo mang'eny e yor mafuta. Aneno ka gino gini en ketho mwandu. Bende moloyo. Mpangilio nego ket maber kabisa mar timo nyasi na makoro timo sani gi. En adier ni wang'e to chien kaka ang'o mosetimore. Nikech ka ok wago gik mosetimore chien samoro bende ok wanyal dhi mbele. To governors ma adieri kaluwore kod thuolo ma gin godo. Yes. O pes ma gini dhi godo kata kanino wacho ni samoro odhi maber. To waneno ka corruption odwa bedo mang'eny mapokone. Nikech adieri ji tiyo gi mwandu e yo mok ni kare to jo-Kenya chandore. Jo-Kenya chandore wuode Juma. Ing'e ni mineno kata kaka wan Kisumu ka. Kisumu County waka endi wan gi constituencies abiriyo. Yes. Kirango pesa ma constituencies giyudo e CDF. En less than 1 billion in a year. To kineno gik ma jogi timo kata gik ma CDF osetimo. Kikompare kata gi 2.5 billion ma jogi wacho ni tiyo godo yani bitiyo go e yor maendeleo nikech giwacho ni pesa mang'eny dhi e chulo msara. 2.5 billion ma gitiyo godo.
higni go te ma chiegni 12 kirango gima billions go osetimo to gi ma TDF osetimo wan kata mana nyakawa ka ang'o madwasiem ma samoro devolution osetimo no. Okay, erokamano ahinya. Sario Saromo Simon. Erokamano ahinya. Ugonji wanyakachi wakni okoseneno matunda ma devolution ni gima CDF osetimo neno molo gima county government mar Professor Nyong'o osetimo negi nyaka negi chak winjo gimiluongo ni devolution ni Nyakwar Mgajwang. Ne gin kaka nyakach gi anono to nyakach kanye mogolo jalup governor miluongo ni Matthews Owili. En Sario wayudo weche manyien e yo machuok. Maramogi Radio Ramogi Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokelne go kumba mar Copebank Assurance Intermediary. Oyaore Nyakwar Mogi kendo machiegni Duncan Oburu Ojwang jalo bende jatend piny William Ruto ne ogwelo mondo mi obed jakom maduol mochung'ne kedo kod ratiro mag oganda e pachoka. Nyodagi gwelo makamano kendo imano nyochwalo boke mar tamore ne lemono ne speaker mar od bura malo Moses Wetangula. E oboke no Ojwang nyolero gimomiyo weyo lemo makamano abene no gwele no ka wacho ni en ong'eyo gimomiyo ne odagi lemo makamano. Kama machielo en ni kaunti Mombasa bende ni lai manyime gi kwan jogo manigi tuo mar Mpox nyaka ne tuo no ne donje pachoka dwe mar 7 higa mokalo. Wach makoro kelo luoro mokalo kuom jodak mawuok e kaunti no ka koro gikwayo piny owacho mar kaunti no kokalo kuom bar migawo mochung'ne weche mag thieth mondo mi odware yo ma inyalo duogo do chien kata geng'o landruok mar tuo no masani koro jimbore mokalo e gwenge mag Kadhwadh Nam Chumbi. Janyuol gi jokanyo sekta mar weche mag arita kod dak mopogore kaunti ma Nairobi bende kwayo mondo mi oti kanyakla mar neno ne giketa gi ng'ama kar ne nyithindo mondo mi kik gidonje timbe maricho kachiel kod tiyo kod yedhe mero ji e kindegi ma olor sikunde. Mae kwayo bende oketi gi MCA ma Nairobi South mano Waithera Chege ma wacho ni yedho mero ji keto andaki marach mokalo ngima ojende mayudore kaunti ma Nairobi ka bende weche mag uso yedhego odwa timonewa e kure dak mopogore e kaunti ma Nairobi. Kotudre ka ngoromo saa 3 thura budu ka mar mi weche manyien adimba ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Copebank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi mwando ni kata mana mar jomatiyo ni okumba mar Copebank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Cop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Kure mithulo mar mondo mi wago mbaka ka watemo menyo chal mar kata menyo sirikande mag counties mekwa kaka osetiyo Nyakwar Mgajwang no ka ote thoth ka ma osechopona ka Jackton Ouma ng'isa kanyene makajuma adieri makende ni onge gima osetimore moro malich madang kwan. Misawa daktari amimo omiya somo gimore gari welo lak nyaka Kadongo welo ng'eny nde koro tiuru Kennedy Kenbori welo ng'eny ndiye dala mar bei kanyo. Aito PC Woda Kalaka ni Mombasa dongruok to pod ok ochopo e ground ahinya kaka wadware to joma nie telo bende ok mi jopiny weche kaka dwarore to weche weche mag miyo youth tije bende onge counties mekwa. PC kani Mombasa wacho kamano e ote mare erokamano ahinya. Maka joma oyawre matunda mabere moloyo mane katiba ni nomiyo oganda jo Kenya higni 13 mokalo en wach mar devolution ni. De onge devolution dikoro Kenya chalo nade, dikoro pinje machalo mag luo dikoro chalo nade. Omiyo kato bedo ni wan gi rem kamano to nitiere achiel ariyo adek mamoko ma osetimore. Nyinga en Thaddeus Otieno kawuok e dala mar Migori erokamano ahinya. Felix Oyombe wacho ni winji maber Homa Bay chwa ka olokore mana town gi ndalo achiel kende lakini sirikal oweketo kembe sukari e lwet ji giwegi jopur chandore sidang'. Okay, pimna nena kaka jago kura iparo nade e kinde makoro wan gi sirikal machiegni gi japiny. Siaya nigi sirikal machiegni kodgi, nitie tije ma katiba ne odiero ni nyaka tim kod sirikal mag kor gwenge. Homa Bay nigi sirikal margi, Kisumo kanyakla kod Migori
wan kod sirikande 47 matindo, dala maduong' ma en achiel ma en Kenya ni. E bwo katiba ma wan go ni Nyakwara Mugajwang', odier ni sirikande ariyogi moro ka moro nigi tije ma onego tim, to nitie kama girome. Pesa kosego pesa mowach ni hik manyonge ni wamiyogi bilion 415, to counties 47 ni gi formula ma CRA oketo ema ng'iso kaka pok mar pesa migole agulu maduong' mar Kenya ni ikeo ne counties mekwa. Achiel kuom gik mane itiyogo kaka rapim mar pogo pesa ni en lach mar piny, kwan mar oganda nitiyogo kod kit chan manie gwenge mamoko. Mae momiyo yudo ka counties mamoko yudo percent mar pesa moro maromo 0.5 ma waluongo ni equalization fund. Nikech sigand Kenya nitie kama ne waaye kaka jo Kenya, nitie kaka sirikal mamalo ndalo machoncha ne pogo mwandu ang'aya ne gwenge mamoko, to gwengego kaka piny ne medo dongore ne odong' chien. Jorieko mane loso katiba nowacho ni oyo wakete pesa moro ma iluongo ni equalization fund mondo gimbe giteme ka gihao counties kata gwenge mamoko mane okuongo ne gi ng'wech, mondo gibedie ni wan bende wan e Kenya ni usuru ma wagolo mijuogwa ni konyowa e yo moro amora. Teko nomi jopiny mar yiero joma giluongo ni governors gi MCAs maggi, jotendgi mane gweng'. Governors tijgi maduong' en keto tim chenro gi paro magen-go mar chopo dwaro mar jopiny gi tije ma katiba odiero ne county governments mondo tim. MCAs bende gi tijgi ma bende waseyalo nyading'eny ka mar ng'iyo ni to ng'ama waluongo governor ni gi ofise mar executive tiyo nade gi pesa megi. Be gitiyo gi pesa yo mowinjore koso itiyo kod pesa ni arietha? Be chike ma waloso gin chike manyalo konyo rito county mekwa? Gin chike mamulo weche mag ohala, chike mamulo weche mag thieth, weche mag pith gi pur gi weche mag lupo, gi chike mamulo tije ma sirikal mamwalo onego beni koro timo. Machielo bende chung'e lo jopiny moyierogi. Ka wan gi ywak, ka wan gi kwayo ne executive, bende MCA mara bire gweng' to poro kodwa wach kaka Jokagan Ward ni mae gima wadwaro dhirnwa ywakwa ni ne county assembly gi county government ma Homa Bay. Be gitimo mano magitenya Nyakwara Mugajwang' gigi nigi tudruok malach ahinya e kindgi. Tinende nyaka nobed gi katiba manyien wane hikwa malawona mar 12. Ung'eyo ni jorieko mane loso katiba ni nowacho ni gimomiyo ji nogocho ne katiba ma koro watiyogo sani ni e Kenya ni ombulu higa mar 2010 karombgi nikech singo mar keyo telo machiegni gi jopiny. Kato bedo ni wan gi sirikal machiegni kodwa ma jorieko bende wacho ni podo nyathi ma pod lak, ni kadipo ni nyathini ochopo okang' mowinjore, to kata mana kom maduong' mar president ni onge jo Kenya mabro gombo no bedie, nikech biro yudo ka pinje osedongore, osechopo okang' mowinjore mar dongruok. To tinende kigo tarubini piny luo ka Nyakwara Mugajwang', be joma wayierogi tiyo maber mar chopo dwachwa. Kigo peksen, ung'eyo ni kochakore tarik maromo 19-18 kama jumanyien, thoth governors mane oyier 2022 bro bedo ka koro to gisechopo higni mar 3 nyaka ne yiergi e lemo makamago. Ang'o malich minyalo kwano nosetimore? To rem mane manitiere county kama intie? To en rieko mane kaka japiny jago kura man gi duol gi teko ma onyalo konyogo dino fuok manitie? En saa 2:08 mar okinyi ma kawuono. Thuolo mari mondo mi wadhi nyime kod go mbaka Nyakwara Mugajwang' achiel kachiel. Maramogi oyawre mos awito jawinjo no. Maramogi
Hello, makajibo yawe. Yawe machiegni? Mai ujakino kama kuyo Manyabera. Yes, Jawuyo Manyabera. Yes, miawach. Wato ajalo wacho ni pia kae to no kuno kamre ni ke chera sanga no tema bende gugi motemo ajin be podo gugi motemo. Oro an korga CDF ma okienda nyalo kono tiri to temo CDF kabisa. Oro kada tero mfido school. Okay. Erokamano makajogo. Erokamano. Ingeni CDF benti mana gik ma nyalo timo. Ka lugo koda chik kado bene chik pod ngao kamano. Ramogi? Oyawre. No chola misinjiro. Ochola misinjiro machiegni? Yes. Yes. Ochola? Yes. Yes. Thulumari? Yeah, inja. Yes, awinji maler ahinya. Gimatimore okena kiwacho ni pesa michulo ji ma msara. Yes. Kao pesa mang'eny mar dongruok. To joma ichulo msara ge gitimo ang'o? Jonga paro ng'ani inyalo mana ndiko jatich ka nitie tich gimotimo kata e dalani. Inyalo mana ndiko jatich ka nitie motimo, to ka onge gimotimo gatiende ndike. To kwanyalo kawo pesa mar development to wagin jotich matin biro create gimiluongo ni employment automatically, nikech ka wanyalo loso agriculture mwaketa agriculture maber, agriculture nitiere production maber, nitiere hospital oger, nitiere yath maber, health, nitiere health is wealth. Kwa to waloso yore maber any other sector factory biro chiro kendgi to create employment. Then there's going to be a circulation of pesa. To gima wan go ma ji wacho to all the time ni when mani pesa ma ichulo ji ne okawo pesa mang'eny, jok mantiere ma ndiko gi gitimo ang'o? That is a problem ma wan go. And then governance gi ok ginyal account pesa maber, nikech accounts mang'eny account what? Mago gin loopholes ma ji nitiere go migolo go pesa. Omiyo gigi gin gik mane jopiny pok obet piny maber. And then they are denying jopiny giluongo ni public participation. Jok miluongo ni MCAs bende ok tim tijgi, bende gidhi kuchocho dong gin like entrepreneurs. Koro ka entrepreneurs, how do you expect ni give account in that material executive? Wan ga big problem e wach mar devolution ka. Okay, gimoro kama akwayo mondo yada wach mare but you ni privatization of companies. Farms magwa machalo kaka weche mag sugar farms. Osetimo marach nikech jok ma sirikal golo no bi mondo ti kudu bino bi ti gido choko pesa, gikawo pesa ma jopiny ipuro niang' to gikawo pesa to gigolo sukari. It is right for mondo mi tiyo timang'owa mondo gigo bed privatized, mondo ng'ato nitie counter checking which en wuon kambi koro ong'iyo kambi maber. Mano the only way modhi konore go. Erokamano. Mano the only way. So luwore piny like nyasemelelo kiti to ka ji wuogo privatize ka wadhi yudo pesa, wajapur yudo pesa na in time, to dhi miyo bedo motivated to in time. Mano is the right way to do things. Omiyo kik wago koke gimoro ma ok wang'e maber. Kwa mana maneno wach ni Mkajuma. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Saa 2:12 mar okinyi ma kawuono. Ote wacho kane Makaji moyawre. Devolution to tiyo 50% nitiere pogruok masani kod higni machon. Mogik, jothuolo seche mitimo oyier jotelo koso oyiero managers ma obete ofis kod tai. Samuel Ochiel wuod Nyakach nene kamano. Erokamano ahinya. Makajuma yogudi lija tau madiany. Devolution osetemo siaka kado bed ni poko oromo kamano. Okay. Machielo kaendi wachin Makajuma oyawre. Dongruok ma itimo en ma kidam. Ok ang'eyo gimomiyo counties mamoko to weche mag dongruok ilicho ndi molo counties mamoko mane piny luoka.
ane kaunti ma Kiambu kato nitie ute mag thieth ma igero sani jopuonj mag ECD nyocha osechul pesa wan waol gi weche mag ne wadhi konyo baba lweny e devolution pod nyape piny luo governors mekwa nyaka ywa aerial erokamano ahinya. Oburu Kennedy ng'isa kanyo ni maka joma jopiny nyaka ore mos Roma ne koger kod ndalo achiel wamiuru jotelo mane wayiero thuolo waketgi ratil tok 2027 kanyo biro bedo kinde mowinjore mar kedo gi rapim kendo ratil makende mar devolution tiyo to gie sani podo nyap ndi wan gi fuok ahinya wach mar mibadhi nyaka wayier MCAs manyalo siemo wang governor sama weche dhi marach ok ni gibuo governor gi impeachment tigonyo gi to giling thi. Okay, Maramogi? Oyawre machiegni. Frank Machoine. Frank Machoine kani Mombasa machiegni. Amo ahinya ni joma na oparo joma na obedo piny moneno mokoro. Yes. Mowacho ni onego wabed gi sirkande moke kor gwenge. Yes. Ndalo machon kane tek ahinya mondo mi kata mana dongruok otimre gi ka. Yes. En yore gi telo kama na yiero telo mane jatelo ng'iyo gi wang' mang'won. Nyaka ne devolution gi jamar gana ariyo gapar gadek kane wachako sirkande ma kor gwenge. Lokruok mathoth kendo matut osenenore gi ka. Ka wang'iyo gwenge ma Kaluo abiro biro konyo time gi kinde machon cha sani neno ka gik moko nitiere ma sani timore mopogore gi ndalo kinde mosekadho. Okay. Koro en mana ni governors miyiero piny Luo onego gibed accountable, onego giti gi pesa jopiny kaka owinjore chik wacho ni pesa mag jopiny onego ti. Pesa mag jopiny komon ka sirkal mamalo osegolo 15% madhi kor gwenge. Yes. So governors onego gibed on check gi MCAs manie county. MCAs gino bedo MCAs isoyo ofis makata ka gimoro rach. So ginyal golo duondgi ni giwuoyo nikech odigi gi governor. Odigi governors mekwa. Governors na wayiero ni odiyo MCAs ginyalo yudo ni samoro nitiere wach moro madhi marach kata e county assembly kanyo. So governor luongo MCAs to keto piny to duyo to koro wach no onego timre ma japiny onego winjre. Onego wuogi to wuogi koro gima wakwayo. Yes. Devolution ber kendo jakom noparo maber mondo mi loch koro governors miyiero. Nitie jopiny gi pesa ma sirkal mamalo miyogi gire keto tiero ore e weche mag development ni samoro gweng' moro kata ka ok iwinji gi governor. Koro in matunda mar devolution ok ne lakini lokruok nitie maduong' sani ma ng'ato kik wach ni pok oneno osenenore moloyo kaka uma gichwa. Yes. Sirkal ber kendo onego bed mane governor ne en gi tudruok gi sirkal gi jatelo morito piny inyalo yudo gik moko mang'eny koro chalo ng'ama orito mor kich. Ber ahinya Victor mor godo. Erokamano. Erokamano Victor. Erokamano nya Frank. Maramogi? Oyawre machiegni. Samuel Wida machiegni Jamumbo. Karibu. Devolution osebedo maber ahinya king'iyo gi wach ema in achiel mokwongo. Yes. Ing'e ni kane Kenya oyudo loch to kit chenro mar dongruok mane oket e Kenya ka nobedo kolimore nyakonchiel. Kaeto kendo nobedo ochoke adundo bende. Mano omiyo ka loch Kenyatta ne ok okonyo jo Kenya ruok but nokete aling'a ma gwenge moko nodhi maber. Kata ka gwenge mane iwacho ni jatend piny Kenya machon ne ng'iyo wang' maber. Yes. Jatend piny Kenya mar ariyo bende nitie kaka kit telo mane oyudo mane iwacho ni ofuati nyayo no notielo mane okwongo no. Chik mane wan go nomiye teko ma gik moko noketo dundo kata oketo pala mong'ado go mwandu ma jo Kenya ling'a. Koro gigi nyamin telo mokwongo go no gik moko dhi maber ruok nikech paro mar ero pinyi kumiyi telo kionge go inyalo mana ero ni iwuon titimo gigi iwuon to gigi jok moko miparo ni osiepegi kata jodalau. Mae mamiyo devolution ni gima lich ahinya. Mak mana ne an kama nyalo sieme wang' devolution en ni anyalo penjore samoro ni to daber ka governors gi ogone gi ombulu to keto gi board mana marango gi. Nikech nitie yom mar ng'ama ogone ombulu bedo go ofis.
Nino ka samoro policy mangamo yor bedo go office en policy mabedo gima mele e iti jogo ombulu to ok bed gima nigi duoko e ngima mar dongruok mar jogo ombulu. Gima chielo ma anyalo wacho en ni kama wasereme kaka oganda luo maduong' ma wach ma an kaka somo da bed jatend duond party man gi mbi turwa ka. Ok nyal timo pesa, ok nyal timo yo mag pesa gi turwa. And kawa yiri ni in governor mochung' e turwa ka. Tan jatend duond bura man gi mbi turwa ka. Wanyalo goli kata gi ndalo ariyo kitimo yuma. Uneno gima timore South Africa mar duond bura mar ANC cha. Ok nyal timo yuma gidwa jo South Africa nikech duond bura mar ANC wacho niya. Tekre wadhi gi nengo wa nyim jopiny oyiengore gi kaka jok moketi ofis tiyo. Koro ka wanyalo bedo gi duond bura turwa ka. Ma gima chande en ni ok odwa ni jopiny oyiengore, ok odwa jopiny ochwanyre. To joma gimiyo tiko moyudo thuolo mar bedo telo. Onego bed ni duond bura gon tiende piny ma ok timo yoma kata ka in NCA tinyalo riembi tich mara moja. Mane kama aparo ni fuok nitie to ka waketo ni warito ni mondo ng'ama oyier MCA ni mondo go tiende piny ne governor. To mano biro kawo higni gini ma biro timore. Mogik ka wacho kama VJ. Wach mar ne okaw sirkal samoro kawo okang' mar keto kembe gi wuon e lwet ji giwegi mondo dongruok obedi mag kembego giritore kendgi. Ok en gima rach. Makmana ni gima rach gi gini en ni ibiro yudo kaka gimoro kelo atima maber. To joma ni kanyo kaka pesa chama kata kabino bedo da gi gowi kata sirkal chulo gi misigo mar chulo gowino kata bang'e sirkal kawo okang' mar wacho ni koro kabedo kabidi onego uso ne ji giwegi kata sirkal kawo kalore gi tudruok mantie ibiro yudo ka jok madongo momakore kadhi kacha ema kendo koro chako ng'iyo kembini koro tayo kendgi giwegi. Koro kata bed mar adier ber mowuok kuom kambi moket mondo oringi kembe wuon ko kaka koro somi gidwa ringo kendgi giwegi. To wuon ohala hie gin jok manotimo chenro mar njawo gino mondo gino chal ni ok ti kata gidonji kata koro gino mane chame ades. Erokamano ahinya. Dakika en 22 tok sa ariyo mar okinyi masani mar Ramogi. Oyawre VJ. Oyawre machiegni telo. Yes, iloso gi Dave Wood Ramogi, Migori County. Dave machiegni Wood Ramogi. Erokamano VJ. Kadonjo wach mar devolution ni kako setiyo. Yes. VJ pogruok to waseneno. Pogruok iseneno kaka jago kura. Aseneno kaka jago kura. Yes. Mana kumoturago. Iyudo ka japiny nigi pek moro to kodhi kata ir MCA to kopimo ne ni apek maka wan godo. To MCA bende winjo ka wacho ni gavana ema nigi pek to kwatalo to japiny no be machakinso ni nindi gavana mondo mi wayud development. Wan kaka jopiny kare ere okang' monego wakaw kata yo monego waluw. Nikech VJ sani awinjo ka ng'ato kadonjo to pako Homa Bay County adhi Ambassador manene. To wan kibiro migochwa kato otime sana. Ere gima japiny onego tim loko telo koso ne telo koso tim ang'o mondo mi wambe wayud development. Sani king'iyo soniero ni wacho ni okete lwet ji giwegi. Victor en adier ni lwet ji giwegi to tiyo sama somi ne en sirikal winjo ka jopur ywago pesa gi to ka yiero gik ni president ne biro kawo pesa omiyo en adier ni ka kambi okete lwet ng'ato wuon to ng'ano biro rite mondo mi oyud benefit. Erokamano to mogik to ne jo Migori ka president obiro to warwakuru president maber mondo mi wan bende wayude development ma jo Homa Bay yudo ni kata to mondo water joma mine. Siasa mar Migori gi Homa Bay ni onge wach nyakwara Mugajwang'. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Omera, gol wuoche mondo ibi koni bwana.
Ato en ang'o machando kanyo? Afwandi, okwalwa. To gin ang'o ma gikwalo? Be ok gikwalo kata gik mang'eny. Gikwalo mana TV kod decoder. Gi kompyuta ariyo kod laptop adek kende. Gi microwave kod simbe 6. Midila mar Goldie kod tere mar Diamond. Kod fridge. Salala. Okwalo gigo te to pod utegno mana kama. Ang'o momiyo ok obwok? Nitie kit okombo moro mar bengi mamiyo ibedo gi kwe e chunyi nikech ing'eyo ni ibiro bedo makare. Mano Coop Assurance ne in. Mtoka bende. Kata kamano wan kod Coop Bank Assurance. Wan kare. Yud okombo maber mana gi Coop Bank Assurance. Chiew gokinyi kirudho laki gi yadh rudho lak mar Pepsodent. Lekeni biro bedo motegno nyadipar. Oweyo ka lekeni ler kendo fresh kinde duto to yudore nengo mogonyore. Pepsodent, amka nayo. Nyakwara Mogi, e kindeni ma ikori ne yepo mag sikunde, kik iyudri kama tek ewi dwaro mar pesa mar school fee. Sani kokalo e logbook mari mar apiko no, inyalo yudo hola mapiyo maromo nyaka 90,000 maonge achiedh nade, mana e bwo seche 2 to ichule mana matintin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Mogo logbook loan mi thuolo e yo mayom maonge chwero luya. Ne mathoth, chikiti pile ka pile e chenro mago opogore iwiny maling'ling kaka inyalo yudo hola mar school fee kod hola mamoko mana gi Mogo logbook loans e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Mondo poka nena mwer kod nyar town kaka station mari *812*784#. Mondo poka nena mwer kod nyar town kaka station mari *812*784#. Bende imanyo mbalariany ma en kar tiegruok mopodhi kod piny owacho machiwo lony minyalo ketie tim kendo ni kod chiro mamalo mag tije. Riwri kod The Cooperative University of Kenya mayudore kare Nairobi. Wachiwo tiegruok e rang'iny mag certificate kod diploma mopodhi machal kod mag jo TVET kod kuonde tiegruok mag TVET, degree nyaka postgraduate courses e cooperative and community development, business and economics, computing, ICT and mathematical sciences. Ne mathoth limbui mar www.cuk.ac.ke kata yuatole namba mar 0724311606. The Cooperative University of Kenya, empowering communities. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Mana kamano nyakwara mgajwang poda medongisi mi milome moko ka e studio ka twadhi nyime kod twak marwa achiel kachiel. Sani koro bedo kod account obedo mayot nde kokalo kuom bengi migeno mar NCBA. NCBA mi yot mar yawo account kodgi mana ka itiyo kod simbi oyot ahinya ki-download app mar NCBA Now app ni. Ok dwar line miriede bank. Ok uchuno nyaka idhi e bank ma ching kore kiyawo account. Onge otas mibiro ng'isi ni ket koki, onge kamiriede, achiedh nade manyalo maki yawo account. Sani koro gigolo ni oko nikech gibiro gi lony manyien ma iluongo ni NCBA Now app ni. Inyalo deposit kokalo kuom M-Pesa, kata inyalo deposit pesa e account mari kigolo pesa e account mar bengi mamoko bende. Kata bende nyalo oro pesa ne nemni gi ma ingo e simbi kanyo, kata jogo be nyalo kopo ni achiel kachiel nyaka bank mari kata account mari. Kadipo ni dwaro pesa ma piyo piyo lo dwachi moro inyalo yudo nyaka $1,000,000 mana kadiemo wang' ka itiyo kod app miluongo ni NCBA Now app ni nyakwara mogi. Par bende ni chudo mag gope ma ingo, timo mobile transfer, timo ohala mar loko pesa kido mopogore opogore mag pinje mopogore opogore kata trade forex, kaachiel kod weche mopogore opogore nyalo timo 24/7 oyot kendo ber kodi. Ma en machielo mokelo kanyo kod bengi mar NCBA iluongo ni NCBA Now app. Hashtag marwa en go for it mana kod NCBA. Download the NCBA Now app sani
kata kilimo mbui mar ke.ncbagroup.com yud kaka inyalo konyori kawuono. Kadipo ni dwaro kony bende inyalo ywa tol e 0711 056 444 kata 0732 156 444. Maramogi yawre. Alora na baba nitie kamodo ng'achiel. Ma wuog ng'a? Ogonji Simon nitie kamodo ng'achiel ke. Yes. Ing'eyo ne multi-party MN devolution. Kendo kata kuonde meno ka devolution time maber kaka bwana moro gochuni from Kiambu. Yes. Makata kineno hospital kende moger. Tukiwinjo pesa mogerego. To gikako chalo. Gima kelo ma en multi-party manobiro. Multi-party ni miyo ka parties odi mang'eny e bunge mar county government. Yudi kata gi paro mopogore opogore. Then gombaka bedo motegno kabisa. Namiyo koro kata ka ng'ato nigi pache moro mogwenyore. Teno ende yudo ka nitie kaka pache no igwenyo kendo. Kawa msoma en rangi achiel ni demokrasi ni tomara to wadak ni demokrasi multi-party kubedine. To wan gima ber mwabro yudo ka endi onge. Nyaka jopiny dog chien ma wang'yo ma wanyalo yiero godo parties mang'eny. Okay. Yeah. Erokamano. Mano kendo gibro konyo. Erokamano. Ogonji wacho ni nyaka wakik don buche mag siasa mane ka wanyalo neno matunda maber mar devolution. Maramogi oyawre. Oyawre Ramogi? Luko Chele. Anane ni devolution setiyo maber but mana in some parts of the country an nyaka dala pod nderni richo iyudo kiting'o nyaka maiti gi lwedo e wich. Nyo winjo ka Father Chaukoni we should not blame the President Ruto too much. He is only in office for 2 years. He's been in office for 2 years, which some of us have been in the marriage for more than 10 years. Na hatuna hata affordable houses kama cho. Luko Chele kaninya kache. Wacho kama ne yote Marekani. Development in Luo Nyanza is very minimal. Kata kirango kit nderni makaluo skunde, then you compare the other regions. Much are yet to be done. Onyango Odol Junior kawuk Tingare Siaya. Wacho kama ne yote mare. Maramogi? Oyawre. Oyawre kute biyo. Machigni? Kino Jawaya. Jawaya machigni, wacho Migori? Migori ma. Erokamano. Binta winjo? Wawake ote dieri. Ile devolution iga mukonga bichka. Yes. Nobody western sawa. Kila tatiyo mai sasa ana jawa kika jamaa Migori angeo kapa zatiyo. Yes. Inatio mahaji bisa mandelo meti ngejila kapa za chama. Kwa mara devolution ni baya lakini jopenya makete. Jopenya kete nade? Jotelo makete jotelo iwijo. Jotelo kanyalo weyo jopenya kapa nchiko tia ruthlessly. Maonge mandelo metimo. Mano kubedo benero Migori ka problem moro Migori ka wacho dieri. Yes. Problem moro Migori ka jotelo moko no se kedi hand out pesa kamara madya pesa tio tawaga pesa diarudo godo fuko ne. Ko ka tio ndio bilo. To mano orula out pesa mi mento walo Migori ka sadi ge. Mi de 2 years ge. Tani no kaiwa kabisa pesa oge jopenya ro mana gima dio fuko chiemo na beka moro. To gato ona niya. Ni ne kapale kilo ko daka mi ruto ko jo ko wa ko de mo gira kele mo pesa kilo nango. Yo ko mende leo o kama ni kitinginya adada do pesa ko ni mo kilo kilo ni. Sasa ni kilo ni kada bala pasa ni. O kinya ni we kada mala bicho mi. To mana mangade ni da no duari bandie de bandie winjo. Yo de ji mangato di bandie Gato pingo ka bani ka bana raja ki penje awa enda pesa mo tino na temo duaro. Aka de Migori. Inginde devolution ngino bado titenya. O kilo kuko 2 years donge. Tiro ya ndo compare kilo no bado ti 10 years kilo kuko 2 years. Wabe du fair die. Mane mo kanya tino ya me Victor. Wabe du fair amo ti 2 years kuko 10 years kanya compare jo donge. Gini kilo time kilo de 10 years kaya wajia wakata 5 years waje iga bichi bado ti iga bichi.
Kita compare kapal ko ba de kapal kita compare na to gari yo da kamo se ti teni as ma to kwad fair. Erokamano enya jawaya. Maramogi. Hello Victor. Oyawre. Ichiemo ber. Wan kama bere nyatelo duke volume mar chien. Erokamano an mabor. Karibu iluongo ni ng'a? Iluongo ni Pastor Musa Orieko from Koru. Machiegni pastor ka ni Koru. An gima wuora ahinya. E piny luwa ka devolution ok tire. Devolution nyap kaluo. Molo ahinya to Kisumu County. Tich onge ne joma tindo. Maendeleo ndeni richo moloyo to Moroni constituency ndara onge totally. Pero wuora ahinya kuma pesa mar Kisumu ni dhiye. To iksekelo governors radio kanyo mang'eny to ikelo ma Kisumu ni wapenji wach. Nasekelo deputy governor abro manye podi. Kelo anyongo mondo wapenji ni kenyo promise wanoloso ni wanderni to ogere taya to kana ndara molose maonge. Kibiro Moroni chalo cool to no biro kama wacho Moroni en town. Buru lich Moroni kama kidonjo Moroni to kata chiemo riba Moroni biro kama Moroni chalo. To kata mana kusenta Moroni wantie ni Koru ka be chala cool. Koru asabire nyaka Koru Girls kidhi kama isongu ma lime homa lime ka iluongo ni nango. Norman Brooks. Yes. Kabimi. Wan gi problem kuma pesa ma Kisumu County dhiye wakia. Mosuru kode yawa. To gini weche mbaka mabe ugo gi MCAs magu. Wase wuoyo mako tinde wajon ko wale na wera godi Nyasaye. Koro kekelwa gavana mondo wawuo kode sama ne wagone kura no nyiso wani odhi tiyo molora nguma. Koro wali wagiri nguma ne afadhali. Koro wan Moroni wan gi tabu moloyo mine governors gi moti piny kaluo kate. Mos. Erokamano nyeje Moroni. Moroni no ywak ni governor nyongo tich ok tire. Oyawre. Machiegni. Mane ile bunga ni Majengo. Nile bunga udimbo Majengo. Wach Majengo. Majengo bere na kuwa. Kito podi pa kwa confirm ni go begi mbele. Okay. Kito sana poro tich fita kwa you day and night. Donyi chunywachi. Mane chunywachi kuriginga. Devolution mo Victor. Wasene nondate. Wasene nondate karo poro kwa na mabaya. Koro bijana mbele kwa ngenene. Number 1. Kung gusto ko ito buwan gabi ay. Ino kande ni itira mo pa sa na mo sa. Ito mo tsubir machigni ko rin ano kasi ro kablo ni machigni. Kung mo ko na ko tuno ko ni tigin na ko nyo. Isi dis de gero. Kuro ano waji wa. Kamu sa bilang maber. Wa pa am kino mo paki. Kapo ko bilang maber. Ano mo no waji mo bilang maber. Ogemahi no counties watte. Yes. Mibade. Wanga jatelo ma onge jopiny chunygi. Wanga jatelo ma hero gi wegi. Ma en omanyo kom one tije moro ma kata ma sirkal. Omanyo kom mondo me yien kich kom ma siasa gi. In ko be ni yien. Wanga ka counties watte ko busu wakar. Magabana so ni ko ngi ndamente ko jogre ko be do me grade ta sali magisamo. Magugit pa hiya Japan. Kawan yang mau jalan maber. Kawan as maber. Kita as maber ngene babet bawa sa tumay ko in sa maber ama paman kawan as tete. Yes. Kawan yang mau wala ngo dong gulok malis ka bisa devolution no na fonte. Erokamano. Demo yero. Na sa ko mo jalan maber. Pambele kanya sa bro ko nda pinyi manilo bunga kamano. Erokamano le bonga. Aneno ni leaders bundo bed machiegni gi jopiny koro ginyalo winjo pach jopiny to gibende gimedo gi margi then kato gineno kama jopiny nie gi rem. Yes.
public participation en gima ber ahinya to kendo ka en mochwiny mikawo paro mochwiny to gimarach en ng'at ma samoro odhi obede telo to pod nigi pettiness moro ni en pod oparo mana ni ng'at ma samoro golo paro maber e piny kachacha seche moko dwa ni mondo nene moloye ama nitie kama dwa hingego. Nitie ngero moro mawachore ga niya paka madwa act kaka sibuor we appetite mar chamo nyeyo ochako ng'eyo law mwanda meaning ni ka Nyasaye oseketi position moro whether ni bede nang'o kaka ne yude to koro bed ni itimori koro dwa chalo gi position ma intiere no ero. Koriweyo fight gi jok moko matindo kata neno piti jigo moko mapiti gi jok moko mathiso kori chako ywari gi jok ma of your caliber to seche ma inie position mamalo to pod mirima maki gi joma ni piny nyiso ni ok imove yani move ki position pachi to pod ok move wuogi position ma piny. Bura mar public participation kik bed kaka buch anyuola ma ng'ato dhiye gi em moro ni kane ok adwa nawinj donde mano makosa. Iwinjo ji te kati balance paro maber kata kama ji nitie paro ma ji mang'eny ogolo kati ing'e ni mae ni maji to kidware ground. Erokamano ma Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi. Erokamano ahinya. Machielo kende wachni maka joma Kisumu County MCS osiko mana ni pesa onge ichulo pending bills kwani jo Kisumu ema noolo gowi China koso kune ma counties mamoko ok chulego. Randere Nyakwar Pitalis ywak kamano e ote mare Kairo kamano ahinya. Victor, most of them devolve mana iye gi kende aol dine Migori yo madhi Luanda to Sori. Okay, en mar county government koso en mar national government. Moro kaendi bende wachni maka juma Kisumu County Health Department nondiko jochiw thieth higa mar 2019 kod 2020. Officers go osetiyo e 50k consolidated nyaka sani maonge kata allowances. Sama gipenjo to pesa onge emiwacho negi. Iparo ni nyong'o governor marwa gima notimo ni bende ber ne nyithindogi adier kata sani nases ni mgomo mano wuod Nyasembo. Okay. Kisumu County kantie wachka ma jopiny ywak governor ng'ia nena kaka inyalo konyo. Wan nyaka ne miwa governor Nyong'o ng'e gima waseneno warito otiek tamo dhi pacho joseme ma oketo pongo yudo mit mar bedo county. The county government opong kod chilo ndi. Okay. Mane kako nene kanye kako nene. Victor, counties osetiyo maber. Jowa ema oketo weche mag siasa mag 2027 malo. Kuom ranyisi wan kaka Kabonyo Kanyagwal ka waseneno gima county government ma Kisumu osetimonwa. ECD classrooms oseger kendo nitie gik moko matimore en mani expectation mag jopiny ema odwa keto expectation margi malo ahinya. Victor, oyawre wan kaka Josiaya wathemba governor no singo ni bro jolowa kaka jopikipiki to nyaka kawuono chik matayo weche mag ohala matindo gi hola matindo pok oketi e tem manyalo miwa kaka jopikipiki gi johala matindo yud pesa mokalo kuom county maroma Siaya koni. Erokamano ahinya. Maka juma oyawre en responsibility mar jopiny giwegi mondo ketesre sirikal mag counties megi kokalo kuom MCAs maggi. Jowa must be very objective kaging'iyo ka county osetiyo. It is outrightly wrong ka ng'ato wacho ni onge gima county osetimo nyaka ne wachak bedo gi devolution. Samoro gino poko chopo e ofuku mar ng'ato emomiyo ji ywak mang'eny ndi. Otherwise wamiuru devolution time to gik moko bro bedo maber. Rome nokoger in one day. Nyinga en Pitalis kawuok e gwenge mag Seme. Oyawre? Victor mae japuonj Polo Thomar Ndiru Kagan. Yes, japuonj. Devolution tur mar kelo devolution en ni mondo kor gwenge no bed kod lokruok. Yes. To mana kaka winjo jowadwa wache no, Oma be itero ipako ni town ler. To bende mano emane chenro kata primary intention ma devolution. Primary intention ma devolution en niya, loch nokele kor gwenge mondo jopiny ofil ni dongruok onego bed ni donje ngimagi direct. To kopo ni Oma be town kocha oger okel teyni e town. Jopiny moko
kaka wan ma wadak oko kagan kani wafile nango. Anyalo wacho kan kod chire ni ok wafil devolution atol ei kor gwenge koni. Gima tin motimore ibro yudo ka waneno marach ka ondik ji mokalo mang'eny ma too much cronies mag jo siasa. Kato by the end of the day pesa monego bed ni kelo biro for development gi divert gi the recurrent. Koro mano e yuak maduong' ma wan godo. Then ibro yudo ka mismanagement of public funds bede nitie. Ka governor dhi kamoro geche 30 geche 40 ang'o matimore momiyo ok wanyal nenoro mane jopiny mondo wati gi resources gi maber mondo ogergi. Ma japuonj Polo to mandiru kagan. Erokamano Victor. Erokamano Jakowino, erokamano ahinya. Mejo kwiri woda lego wacho ni Ramogi kata obedo ni pek po nitiere to nitiere ber ma wanyalo neno ma loch ma devolution osekelo e kor gwengewa. Mar ariyo, ago erokamano ne CS Mbadi kuom chungo medruok mar nengo gik moko manie medo maonge notice bang' wigi ariyo. Okwacho kanyo ni loch gwenge osekelo konyruok ne jopiny. Erokamano. Maramogi? VOJ ma iwuoyo gi PC Wuda Kalakar Mombasa. PC machiegni? Adiera makende en ni devolution en gima ber kendo okelo lokruok e pinje kendo e gwenge. Ineno ka yore matindo tindo mano odinre nopa. Yes. Lakini gima nyalo wacho ni mana kaka iwinjo Injinia Lasaro wacho kanyo no, wach mar public participation jotendwa gi ok osebedo ka tiyo go maber. Yes. Nikech iyudo ka en gimiluongo e yor apanda ma joma nigi paro malew manyalo chiwo pachgi mabeyo kuondego ok gidwar. Mar ariyo iyudo ka dongruok mikele gwenge kata e pinje en ni gin paro mana mag jotelo, gin paro magikaw kuom jopiny. Ka dine bed ni ginyalo kawo paro kuom jopiny gik ma jopiny dwa ni timo negi, dikoro wan maber zaidi. Kendo mar adek en weche mag ndiko ji e tije. Iyudo ka jogi ondiko jotije mang'eny zaidi mamoko onge gima timo. Koro iyudo ka giwacho ni pesa mang'eny gitere msara to gitere dongruok. Koro mano bende onego girang kendo. Mogik manyalo tieko go en wach mar akwede kod chiwo tenders ni MCAs kod wede. Mae bende iyudo koseketho yore mag dongruok e gwengewa nikech iyudo ka governor okawo tenders mag apaya mag yore omiyo MCAs, ochalo yo mongo go MCAs mondo bed kode machiegni. Mar ariyo kendo iyudo ka kendo ng'eny tenders duto mag counties gimiyo mana wedegi kod MCAs. Magi gik ma kenyalo tieki to yore mag wanyalo dhi adhiya maber. VOJ, erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya, erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Albert Otieno ng'isa kanyo ni maka joma county governments pod nyap nikech kore ka gine higni mar 12 wamiuru jogi thuolo kendo higni mamoko mar 10 dipo ka uneno kaka lokruok mar ariyo biro e piny luo. Kik wase gima berni wadar kendo wagar gima berni nyaka to wasir devolution gi lwetwa ariyo. Erokamano ahinya. Maka jomo oyawre ahinya. Devolution is working. Jowa must be very patient mar mondo mi wami joma oket ting' lwetgi tayo yo mowinjore. Kik wabed dismissive, wabed very objective ka wang'iyo progress mobedo med gi devolve units ki. Erokamano ahinya. Machielo kene wacho ni funds mawuok e national government iyoro modeko ka yudo ka counties ose yudo chandruok ndi ma wanyalo konyo nade. Erokamano ahinya. Hello Maka Juma. Oyawre ba Alois Ager ma Kisumu County. Erokamano Alois Ager, wach mandalo. Ber winjo kimoko twak mar devolution kende sama ber ma ji celebrate go this devolution conference. Yes. And the devolution conference they will take go stock of gains and misses mag devolution. Yes. Winjo kaka ji go mbaka with devolution my take. Yes. The best thing that ever happened to Kenya after penicillin and devolution. Ingegi omi awacho penicillin, ingegi mana penicillin okonyo go piny. Yes. Discovered. Yes. Devolution no biro mondo okel governance, okel ritual par piny owacho. Yes. En machiegni gi japiny. Yes. Kama japiny nyalo gole pache, kama japiny nyalo bet part of development process and part of governance. Yes.
mano e attribute maduong' ma devolution to setimo kamano. Yes. Maka juma dwa koni niya ei Kisumu kae nikech an Kisumu. Yes. 13 years ago kan idwa ng'e ni kalo Russia tiwinjo tik kata ka ok ing'e to kisewinjo tik ting'e ni achopo Russia. Yes. Achopo Jaramogi. That is gone. Maka juma sani kidhi Kandaria kama e Nyakach. Obiro mondo mesa mondo adhi Security Health Center manager tuo idho nitie hospital e Kandaria kanyo manyalo thiedho ng'ato ma ng'ato ninde. Awacho nang'o? Awacho ni services osebi closer to the people. Okay. Ginyalo wacho ni kiani Homa Bay town titaya kianang'o. But ing'e niya, nyaka wang'e ni a devolution kae various spaces various interventions. Yes. Kibiro Kisumu City kae kichaki dhie hii Nyando. Gimitimo Kisumu City nyaka bed okongre gi Nyando. Hello? Awito. Iger begi mar rigo mchele mondo gichak timo mastele timigi new technologies timigi extension features titimnegi gino. To mage gik madhi mbele to ji kendo ywak ni ang'o miyo ji indiko ji mang'eny e tich ma onge tiende. Apenji Maka Juma, inyalo dhi yawo hospital oneno nam Muhoroni kaeto okitere jothieth. Nyaka indik jathieth madhi thiedho ji oneno nam. Nyaka manyiso ni there's hardware and software. Yes. Sami igero hospital nyaka ing'e ni jothieth nitie kanyo kaeto giyadhore nitie kanyo. So magi gik ma nyaka wang'i kaeto wakoni wa rationalize nang'o. Yes. Challenges pod nitie. Challenges mantie ni en niya, ing'e ni constitution wacho ni we have 2 levels of government. Yes. Separate but interdependent. Kidhi COG wacho ni 48 governments, 1 nation. Yes. 47 county governments, 1 national government to one nation. Yes. Now, one nation ni choko omenda maketo chipogore mondo tim go development. Iyudo kapo nitie disparities kate pogo omenda no. Sani nitie conversation madhi mbele ni mondo counties owuog from 15% to 35%. Isewinjo kaka Jakom wache. Owache passionately because he believes in devolution. So the moko wacho ni can counties absorb pesa? Ang'o mamono counties absorb pesa? Ang'o momiyo development partners biro support county government? They support county government because there's a financing gap. Tiende ni 15% ya ni opokoromo. Koro iyudo ka World Bank biro, UNICEF biro, no biro mondo plug in the gap. Kendo kata king'iye health sector kae. Yes. Awinjo ng'ato wacho kanyo nitie jomoko nondiki ichulo 50,000 onge allowance onge anything. Magi partners yo biro mondiko ne counties ji mondo konygi health sector. Okay. Nikech the pesa mabiro ne counties ok nyal romo gi mondo gi cover go the correct number of health practitioners magidwaro. Emomiyo ka koro wadhi to 35%. Yes. To pesa no biro gap go. Dok ineno sani e kanyo ji ywak ni Trump withdraw support. You said. Yeah, you said. Yes. My healthcare sector will collapse. Tiende ni pesa mabiro ne counties has not been equivalent to what we need in the healthcare sector. Okay. But that 35% bro address. So VOJ and Gipacha devolution dongo devolution of Setiuma Tech and from where we sit, we think going forward the devolution bro medo konyo. Sani e king'iyo kata kaka agriculture medo dongo. Tiende ni serikal be medo yudo mapato. To tiende ni pesa ma piny owacho choko, piny owacho maduong' choko. Be medo dhi malo because of devolution. So devolution works, it has worked and it will continue to support. Erokamano Alois, erokamano Alois kani Kisumu kanyo kuom paro makamano. Maramogi oyawre. Hello, Ramogi oyawre. Amor gi twak Victor.
e wach devolution. Kata kamano e wach niya, jok manoparo manoketo gini e katiba kata mondo obed e tim mar katiba marwa mar piny Kenya. Yes. Noparo maber kaka achiel kuom yo mane nyalo kelo dongruok mapiyo e gwengewa. Ok awach ni pod onge gima osetimore maber nikech devolution beyo nitie. Kata kamano pok jotelo mwayiero kata momiyo thuolo mar mondo mi otelnwa kaka governors jok mochung' e weche mang'iyo devolution otemo maber ahinya. An gima paro ni prioritization mag projects ema onge. Okay. Nikech samoro king'iyo pesa mimiyo devolution kowuok e sirikal mamalo ok ong'eny ahinya. Koro kwanyalo ng'iyo recurrent expenditures iyudo ka bedo mang'eny moloyo pesa monego bed ni dhi maendeleo. Ma bedo kamano nang'o? Iyudo ka ng'ato kosebedo e telo to gikelo offices mang'eny, gi create gik moko mathindo thindo kata kapo ni gigo dewe ni kelo dongruok. Tidwaro mondo mi ji turi tich, to jok miyo tich gi ng'eny gibiro yudo mana ka jok mawero gi kisiasa. Moko ni office ma kata tich ma gitiyo maler ok obedo well defined e chike. Okay, erokamano ne Bishop James Otieno Kaja Oyoma kuom wach makamano. Maramogi? Hello, Ramogi oyawre. Musainya. Inyalo oro na voice note mari ka? Victor oyawre. Oyawre? Victor kik waywag ne governors, ni governors emokti. Victor's governors ni ka gi jolwedo. To jolwedo gi gin ga MCAs. Victor ka MCA mondi ema to bi barabara mantie tok dalane, e bath dalane omukore otimo bugni. How do you expect ni MCA ni obiro dhi mondo represent joma nyoyiere ir governor? Manyisore ni mano ng'ama tich ohewo. Koro Victor, Kisumu County, ana wuok Kisumu County. Kisumu County nitiere pogruok moloyo gi kaka ne entiere chon. Devolution tiyo to kik wawuondre ni koro jomoko yudo platform ne dwaro gocho go kata dwa timorego nade. Kik wawuondre, pogruok to nitiere kata kuond moko Victor mana thin na nyaka sani. Noka ng'e ni yor nitie. Tineno ka tinga nopaye yo, mopaye yo moketo. Kata kane opaye kamano to pok okete maram, tineno kopayo moketi. Mano dong devolution nitie. Koro kik wawuondre ni wadwa wuoyo koro wayudo platform wawuoyo. Hapana, devolution to nitie tiyo. Nitiere kata mane bath dalawa nitiere dispensary manoger. Mabe kama nogere no nomiwa mana pesa gi nyongo. Dongo tiyo. To nitiere kata mana seche mineno ka gimoro timore marach. Tineno ka the governor nyalo biro kata mana representative moko nyalo biro mondo ng'i. To joma go governor piny Victor gin ga MCAs. Engineer Lazarus Nyamboko wacho ni seche mitimo public participation to tim public participation king'e gimo mitimo public participation to kik itim ni nanyuola ni kik itim nodwa nokonyi in future to time ni ng'e ni gini dwani mondo kony jopiny. To kik itam ng'ato wuoyo ni ng'ano ni kodi, ni ng'ano kata dwa chung' kodi, ni koro miyo koro ng'ano gore kodi e siasa. Timuru public participation mondo ket ler kendo mondo ket dongruok e gweng'. Awe gima nano Samuel Achiel Wuod Nyakach. Erokamano ahinya. Ing'eyo ni king'iyo kaka joma ne ogoro katiba ni ne ogore, ne odiero ni governor en head of executive. To king'iyo MCA kaka na adiero tije MCA ka maka gima katiba onego bed ni timo. Ok onego bed ni MCA tiyo ne governor. Oyo MCA kata county assembly en an independent entity kata institution. To kata kamano nitie kama giromwe. Moro ka moro nigi tije ma onego tim. En sade kwa dongi daka moro Mario kende nyakwara Mugajwang. Pore bro mi thuolo margo koda mbaka ka kiti mana ka. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano mango gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go.
manotimore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 13 dwe mar 8 higa 2025. En odiochieng' mar 225 e higani, kod ndalo 140 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono e 2006, romo mar International AIDS Conference nochakore ayanga Toronto, Canada kucho, kama ji moinge 24,000 nochopo. Be ing'eyo ni atamalo 13 mar ji e piny mangima gin rochembe. Mae en kaluwore gi mbui mar dinospike.com. Maling'ling mopondo iyango e lela, manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Matuch ka kod kacha, wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa, kokelni gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyaore Nyakwar Mogajuang kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago motuche kor gwenge. Kwachako gi kaunti ma Homa Bay, Nyakwar Mogajuang jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono biro yawo ayanga romo mar loch gwenge Devolution Conference ma biro timore e kaunti no. Romo no bende geno ni dhi yuore gi delegates ma kwan go ingo 10,000, kama bende romo no biro kawo thuolo mar ndalo maromo adek. Gie sani chenro mopogore opogore dhi nyime motelo ne biro yawo ayanga chenro ma kamano idhi tele gi jatend piny William Ruto kachiel tudore gi jafwambo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich mondo mi onyiswa ni nyaka gie sani chenro mage madhi nyime motelo ne donjo mar jatend piny. Abich oyaore ka iwinja nyisa Nyakwar Mogajuang ni nyaka gie sani chenro chalo nade koluwore kod romo mar loch gwenge. Vincent erokamano, awinji kendo biro achiel kachiel ka wantiere lab tuke ma skul sekondar mar yawuoyi ma Homa Bay kandi, kama obagi romo mar telo mar kor gwenge ma higa niendi, kendo odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro yawo ayanga romo ma kamano ma bende biro dhi nyaka chieng' tich abich juma niendi, ka Vincent odiochieng' manyoro jatend piny ne onindo e Staplet kata ka jot matin mar jatend piny Kenya mantiere boma ni ma Homa Bay kandi, kendo chenro mantiere ni okinyi ma kawuono jatend piny biro kuongo yawo ayanga ofis mar county kata county headquarters mantiere Arujo e boma ni ma Homa Bay kandi, ka bang' mano to biro molo achiel kachiel nyaka lab tuke skul sekondar ma Homa Bay kandi, kama biro yawo ayanga romo ma kamano kendo chiwo twak mare kama kuom gigo kome igeno ni jatend piny biro wuoye en okenge ma sirikande osebedo ka keto mana ni sirikande ma counties oyudo pesa samoromo maneno ni ginyalo go dongruok mopogore opogore madhi nyime e loch ma koro gwenge, kaachiel kod okenge ma oseketo maneno ni chenro mag dongruok ok obedo kod ng'ikruok e kuonde counties 47 manitiere pacho kaendi. Vincent romo ma kamandi okelo kanyakla counties 47 ma sani koro nitie Homa Bay kandi, kendo chakre ngeso mokalo Homa Bay County odiochieng' mokalo kendo kuonde mag nindo opong', kendo kata mana nyamburko, dongruok ma nyamburko mapok none Homa Bay kandi, sani koro dongni ma nyamburko pek ahinya e boma ni ma Homa Bay, kendo wuoth tek ahinya ne jogo eko madonjo kata wuok e boma ma Homa Bay kandi. Waseneno ka governors mopogore opogore mawuok e counties 46 osemolo kaendi, kendo waneno ka nitiere booth county ka county oketo gigo eko ma gitimo weche mag dongruok mantie counties magi, county ka county nigi booth margi ma ginyiso kuom gigo eko mag dongruok ma gisetimo e counties magi nyaka ne loch mar kor gwenge chakre higni 12 mokalo, kendo en thuolo ma bende counties nyiso ni to kaka chenro mopogore ma noketi ni counties timo gin okenge mage ma giseketo mondo mi gine ni jopiny e counties gi eko oyudo dongruok maber manyalo konyo e bero ngima jopiny. Bende mopogore kod jatend piny nitiere jogo eko ma bende jotelo mopogore opogore kata mawuok e migepe mag sirikal ma bende oyuoro kaendi ma biro golo twak margi kaluwore kod dongruok ma gisebedo ka gichwalo ahinya to ne tend counties e konyo neno ni jopiny mawuok e counties mopogore oyudo ber mar loch mar kor gwenge nyaka ne chake higa mag 2013. Vincent, gima nyalo wacho ni gi sani chenro te oseikore, kendo ka wuotho chenro dhi mbele makare, kendo neno ka jogo eko ma ochung' ne weche mag rita kwe bende jiwo mokalo arita kwe mokalo e lap tuke nindi motelo ne jatend piny Kenya William Ruto mondo
kaendi mondo mi oyaw ayanga romo mar loch mar koro gwenge mobagi kaunti ma Homa Bay kaendi kuom thuolo mokwongo nyaka ne loch mar koro gwenge chakre. Par ni Homa Bay kaunti imbo gwenge ma Nyanza kaendi ema kwongo abagi nyasi ma kamaendi kai paro ni maendi be nyasi biro mana bang kaunti ma Homa Bay kaendi ne obago nyasi mar Madaraka Day ma higa ni mana timbe mara ochele ganiendi. Gisani indi aneno ka chenro ni makare kendo rite kwe ojiwo mokalo kendo jatend piny Kenya thuolo ma chuok wasani biro dhi nyime gi yawo headquarters kata ofise mag sirikand kaunti ma Homa Bay mantie Johnson Kodoyo kendo kuwuok kanyo to biro achiel kachiel mondo mi koro chiw twak mare makende ma wageno biro mulo moko kuom okenge ma sirikande oseketo ma jolo sirikande ma counties kod bende keto lela mokuom midhiero kata achiedhnade moko ma sirikande ma county kale ma onego bed ni koro sirikal mamalo kaachiel kod ma counties bedo kanyakla mar neno ni gikonyo e bero ngima jopiny. Vincent johala e kaunti ma Homa Bay kandi sani koro buonja kendo mae thuolo margi mar keyo kiwuotho e streets te mantiere boma ma Homa Bay kandi jogo eko matedo chiemo machalo chapat jomatedo kuon jomatedo chiemo mopogore opogore oketo tent e genga peyni mopogore opogore ahinya to apeyni madonjo e lap tuke machere ma kama idhi nyime kendo johala keyo malich mokalo kaluwore kod chenro welo mathoth mokalo mani kaendi ka nyoro ne duol mar gavana Soyango ni delegates mag 10,000 ne osendikore kendo gibiro yuoro e romo kamaendi kiparo ni kaunti ka kaunti ni kod apisas magi kata jogi magikelo kaendi makoro miyo demand kata dwaro mar chiemo bedo mamalo kabisa e kaunti niendi ma Homa Bay kendo en thuolo maber mokalo ne jogo eko mane sekta mar ohala e bomani ma Homa Bay ma keyo kaluwore kod romo ma biro rumo ayanga odiochieng' ma tich abich. Vincent kopore kod kawuono odiochieng' ma kiny ogai mar ODM Raila Odinga ema biro bedo wendo modial kendo biro golo twak mare moyiedhi kaluwore kod okenge ma loch mar kor gweng' osegoyo nyaka ne chake kod ng'iyo ni to ang'o gini monego bed ni sirikal mamalo kaachiel kod sirikal mar kaunti keto e tim mondo mi jopiny oyud ber e kuonde kauntis ma giwuoke. Tich abich mar juma niendi Vincent en ni romo ma kawuono dhi nyime ni yawo ayanga kawuono endi biro chopo e giko mare kendo jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki ema biro yuoro e kaunti niendi ma Homa Bay mondo mi koro luor ayanga romo mar loch mar koro gwenge ma osebedo ka dhi nyime chakre odiochieng' manyoro ka iyawo ayanga odiochieng' ma kawuono. Vincent, ka in gi penjo? Erokamano ahinya Abich, kendo ichiwo ler mong'ith ka oluwore kod chenro duto mantiere sani ewi wach mar romo mar loch gweng' kata Devolution Conference mabende timore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ma ibiro yawo ayanga gi jatend piny William Ruto. Kata kamano romo mokwongo mar loch gwenge abich iwachono ne otimore e Homa Bay e tielo mokwongo, kata kamano mokwongo notimore e kaunti ma Kisumo. Med mana bedo kanyo mondo mi bed wang'wa kibiro nyiso kete jowinjo kotenore kod chenro duto ma biro bedo kadhi nyime ka oluwore kod wach mar romo magala moro makamano. Abich, ka iwinja. Erokamano ahinya nyakwara mogi, mano ne watudore kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich kama onyisowa ler ka otenore kod kaka chenro duto biro bedo. Inyalo paro ni odiochieng' ma kawuono jatend piny William Ruto mana kaka Abich oselero biro yawo ayanga romo mar loch gweng' kata Devolution Conference. Romono ma bende biro kawo thuolo mar ndalo adek duto. Kama wacho ni chenro mag ohala johala e kaunti ma Homa Bay sani koro buonjo bang' bedo ni koro ohala yukore malich mokalo. Olero nyaka weche mag arita bende wacho ni nitiere ma oseketi makare kachiel kod jodito mopogore opogore ma igeno ni biro yuoro e romono nyakwara mogi. Ka opogore gi mano, en jatend migawo mar weche mag arita Kipchumba Murkomen bende koro golo siem mager ne jogo bende jogo ma timo ohala mar rech e tok chike kaunti ma Nakuru. Wacho bendo lero ni keto andaki marach mokalo ngima oganda mawuok e gwenge makono. E higa mar 2021 rech mawuok e nam Nakuru kata Lake Nakuru ne oyangi ni ok ber gi ngima dhano koluwore kod wach mar kwiri ma bende ne wacho ni nitiere namno ka koro jatelo no singo mar neno ni koro kida duwa gi jok ma bende pod chwalo hand rech mawuok e nam ma Nakuru kono. Nonro dhi nyime ka Murkomen bende wacho ni sirikal ng'iyo malong'o gigo bende mulo ngima oganda ma ok ne giyie mondo mi gima kamano timre kata matin. Weche moko nyakwara mogi en ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bende nyose miyo boke ma wuok kuom Duncan Oburu Ojwang, jal ma bende jatend piny William Ruto ne ogwelo mondo mi obed jakom duol ma ochung' ne kedo kod ratiro mag oganda e oboke no ma bende ne ondiko ka oluwore kod wach mar bedo ni
ka luwore gi wach mar bedo ni ne okwedo gwelo makamano. Ojwang' ka okalo oboke no nyolero gimomiyo okawo okang' mar tamore luong kata gwelo ma bende jatend piny William Ruto ne ogwele mondo mi koro bed jakom mar duol ma ochung'ne kedo kod ratiro mag oganda. Weche moko Nyakwara Mogi en ni obila ma wuok Kuria West Sub County nyo ochweyo yudo bunde moro manoselal kuom thuolo mar ndalo 2 mokalo chien. Bunde no mabende ne olal ne obila moro e kar kurandiwo ma yudore boma Kehancha chieng' tarik 9 mar dweni. Ka komanda mar obila ma wuok Kuria West Sub County Ruben Bet ne oyango wach ne ka olero ni magina no osebedo ka onge e kargi mar kano magina kuom thuolo mar ndalo 2 mokalo. Kata kamano ne giyudo magina no koduogo Ojwang' e boma Kehancha gi jal moro mapok ong'e malong'o nyaka gie sani. Ne bende wacho ni lisasi duto mane rikni magina no ne oyudi ka ok omul, kama bende osingo ni kata bende giyudo magina kamano to okang' mager mar chik pod nyaka dhi kawo ni obila ma ne olalo bunde no mondo mi obed puonj ne obila mamoko manyalo bedo ne gidhi kuota ndiwo kod magina kae gichwe gilalo bunde. Moko kuom jodak mawuok e sub county mar Ronge, kaunti ma Migori bende ywak luwore kod rach mar arita kwe masana dwa jimbore e gweng' Makanga. Ka bende koro gijiwo apisa mag arita mondo mi kaw yiro tima pedha mar kolo oko jo mahundu mosebedo ka nyawo timbe mag mahundu e gwenge makono. Kane otelne kod Peter Otianga bende ne owacho ni ji mathoth osebed ka imonjo. Ka bende moko kuom gi oselalo mwandu gi e lwet jo mahundu go. Otianga ma bende en ogai mar rowere e buo jodong Luo ne owacho ni ji mathoth chuno mondo mi koro loro hengi gutien kapod piny ler kolure kod rochruok mar weche mag arita e gwenge mag Kanga. Wach makoro lero ni dwaro nitie mondo mi apisa mag obila odonjre wachni kaka yo mar konyo oganda mawuok e gwenge makono e weche mag arita. Nitiere gimoro masani timore ma jo matindo kata mine matindo kata jo maloko ohala kata jo wuoth manyalo bedo ni lor time moro maromo saa 1 gi nus saa 2 ok inyal wuotho e yono maber ka in gi kwe nikech arita kwe ok ber e area Makanga. Kako gai mar Owere daher mondo mi akwa otend arita kwe askechewa marongo CS kaachiel gi OCPD gi askechewa ma cham gi wadu ka ginyalo konyore godo gi makitere mondo wanon anta ang'o momiyo osebedo ka sani endi insecurity Makanga ok ber. Ne bende wacho ni wach rach mar arita masani koro kel okwako gweng'no sani kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro ma opogore e gwenge makono makoro bila nyaka tima pedha mapiyo kaka nyalore mondo mi koro kol oko jomaundu kata jonjore ma osebedo ka nyawo timbe mag njore e gwengego. Gima daher mondo mi akwa ahinya kaka wan oganda modak e area Makanga wan mwabed jorit kendo wawegi nikech ok wanyal jomoko ok nyal wuok mabor kabiro konyo warito ka wan mwabed jong'icho nikech joma timo timbegi wan kod ye waka kuoge mane ye kagi wan kod ge waka. Gima daher mondo mi akwa ka ng'ato nigi information mora mora about kuom gik matimore kata jok matimo weche mag maundu mag mayo ji mag tong'o ji daher mondo mi akwa kako gai wa report. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien Nyakwara Mogi kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Tudri gi nyakalono ne kang' romo saa 7 mar biro yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 07030 027 000. Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondi bed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka luw. Monid kwa odari mower kod jako kaka stetun mari *811*414#. Ni mimi niliyekuamuru
uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo kwa hodari moweri kod jako kaka sketun mari *811*414#. Ibet mos, iwinjo ngolo motiap e Radio Ramogi. Omera, gol wuoche mondo ibikoni bwana. Ato un, en ang'o machando kanyo? Afwani, okwalwa. To gin ang'o ma gikwalo? Be ok gikwalo kata gik mang'eny. Gikwalo mana TV kod decoder. Gi computer ariyo kod laptop adek kende. Gi microwave kod simbe 6. Medila mar Goldie kod tere mar Diamond. Kod fridge. Salala, okwalo gigo te to pod utegno mana kama. Ang'o momiyo ok obwok? Nitie kitoko moro mar bengi mamiyo ibedo gi kwe e chunyi nikech ing'eyo ni ibiro bedo makare. Mano Coop Assurance ne in. Mtoka bende. Kata kamano wan kod Coop Bank Assurance, wan kare. Yudo kuma ber mana gi Coop Bank Assurance. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi. Baba kanyo chiungi wonya lego. Natuo miwuoro. Syria producer Wood Phoebe. Kwedo na mi thuolo mondo amed gomba kaka watemo ng'iyo nyasi makawuono. Welo osedonjo dala mar Mobei kanyo, kendo jatend piny Kenya William Ruto kinyi makawuono dhi a ofis mar kaunti manyien moger. Erokamano ne jobunge ma Siaya. Jobunge ma Siaya wacho ni jopiny nyaka ng'e kama tij ng'ato ka ng'ato chakore gi kama tij ng'ato gike. Kiwacho na kanyo ni un be kaka jobunge un gi teko mar jopiny, utemo ng'iyo gima county governments timo. Oversight ok en ting' mowene MCS gi senators kende, en ting' manie lwet jopiny duto te magin joko kura, nikech usuru mijuogi ema onego beni koro konyi. Wameduru mana go peksen kendo dino rode manitiere mamiyo devolution ok nyal dongo jopiny e yo mowinjore. Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi. Iparo nade nyakwara Mogajwang'? Railo kela kuche marachar, akuche marachar, agombo kela kuche marachar. Kideru wuda sumbi malo baba, Evans kideru wuda sumbi parwa baba. Railo kela kuche marachar, akuche marachar, agombo kela kuche marachar. Kideru wuda sumbi malo baba. Elizabeth Ongoro mano minwa parwa wan bangi. Railo kelo county waneno gwambo kelo county waneno kwenye lego kuidwa waparwe sipire na weti jama wego kotino maka juwangi ladies wanga umabei shika kabisa. Railo kelo seneta waneno gwambo kelo seneta waneno Elizabeth Ongoro mama waparwe orengo wudu kenyara onye dunu wudu ki konsila Railo kelo seneta waneno kwambo kelo seneta waneno Elizabeth Ongoro mama waparwe. Sisi watu wa kodi tuko gangari tuko kuanjia. Railo kelo county waneno kwambo kelo county waneno kasanga malo wala mui Alego Siaya county. Railo kelo county waneno kwambo kelo county waneno kasanga malo waparoi Siaya county.
Kikiwe unya lego timatima kinda jakine. Julius Odhiambo wacho ni onge ber ma saneno kaka japiny nikech ohala odwa bedo matek ahinya e bwo loch mag kor gwenge. Usuru ma ijugo e chirni ni malo mokalo kendo ma endi ok osebedo na maber ahinya. Erokamano ahinya. Manuko Jacob an kaka gama ong'eyo ber ma county government mar Masia osetemo tiyo en mani wuoth eko chako. Wamiuru mana jogi kinde. Erokamano ahinya. Machielo kaendi wacho ni Maka Juma oyawore. Tich mar county government ok onego bini yiengore mana e kuonde mag municipal kende. Nyaka reserve the object mar devolution ne en ni power gi resources bedo decentralized. King'iyo kuonde mamoko e piny Luo iyudo ni county headquarters gi gwenge molo county headquarters ema dongruok moro nenoe to kuonde moko ne piny ndi. Erokamano ahinya. Machielo kaendi waseneno gik ma county timo but pok gitime e yo makare nikech kuo gi mibadhi ma osebedo ka nitiere. Erokamano ahinya. We have not seen the work of these people. 2027 wan kodgi. Okil Babu Ochola nene kamano. Erokamano ahinya. Maka Juma wan migochwa ka nyocha neno ka governor osetemo tiyo. Kata kamano governor nyaka kaskore otwe nat nikech pod nyao po nitie migochwa ka opim kod sirikal mokalo. Moro kaendi biro wacho ni Maka Juma oyawre. Iwacho ni siapo kaneno dongruok sani higni 12 bure kabisa. Okay. Maka Juma oyawre ndi. Yes, jogi osetiyo. Wach mar kuo mar pesa ema osebedo tabu ahinya ka wang'iyo county governments mekwa. Pesa malal aoyae ema onego beni koro watiyo mar geng'ogi. Erokamano ahinya. Maka Juma oyawre. Jogo duoko mana pesa mane gigo campaign. Okane gima county governments konyowago. Molo to sector mar health ka onego duoke odhi e sirikal mamalo eka dipo ka wayude konyruok makende. Erokamano ahinya. Kisumu County onge gima timore. MCA oling kama tuo. Kabonyo Kanyagwal onge ndara ma dhi ECD classes bende tin ka. Mano ote mar Paul Isdoro wacho kanyo kaene county mano ma Kisumu. Erokamano ahinya. Maka Juma nyinge japuonj Ken awuok e gwenge mag Ugenya. Wacho nwa kanyo ni wuoth mar ondamo 1000 chakore mana kod ondamo achiel. Governor mokwongo note